Mas wane kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka gi wendo modhial mosechopo kaendi Honorable Professor Tom Ojienda men Seneta ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Oganda Luo pod nigi kuyo bang' tho mar Raila Amolo Odinga. In kaka ng'ama nosetiyo kode kinyalo paro kaka niango romo kode, ang'o mane timore to ne en jatelo machalo nade? Ere kaka ipare? Trevor, mokwongo achak goyo mos mokwongo ne joluo te, ne Kenya, ne Afrika, ne piny ngima. To moloyo ago mos ne Mama Aida, gi Rosemary, Junior, Winnie, gi Dr. Oburu ma en wuod Odinga maduong' mantie sani, gi Ruth Odinga ma en Women Rep ma Kisumu County, my colleague, gi family machiegni mar Raila, the late Raila Amolo Odinga. Kora go mos makende koa kuoma gi family kuom wit manyocha wawito baba e piny maoko ma India mokele koro nyowa ike Jumapil Bondo mane wantie jotelo ne nitie mang'eny, ne wan gi senators moko, ne wan gi MPs, ne wan gi jotelo madongo mopogore opogore e Kenya ka kotelne gi president ma Kenya William Ruto. Daher wacho kama, daher wacho ni kama wachopeni gi sani ok onego bed ni nitie luor moro amora, ki wabed gi luor nikech ka Raila okalo, Nyasaye osedhi e polo malo, wan gi jotelo mopogore opogore mabro jolo tije ma Raila Amolo Odinga osechako, nikech opuonjo ji mang'eny e telo ma ncha entieni. Ji mang'eny osomo kaka otiyo, jotelo mang'eny be nosiepe gi nowuoyogo, opuonjo, jotelo mang'eny bong'eyo ni to Raila ne dwa ni mondo Kenya oa kanye to dhi kanye. Nikech ka niromo kode, gima nokwongo nyisi kuchamo kode lunch kata breakfast, onyisi ngero ma joluo kaka ne gia, telo mar Afrika, telo mar Kenya, gi gik mosebet katimore e weche mag telogo, kaka jotelo moko e Afrika ne ostrago ka nochandre mondo okel liberation kata okel freedom e pinje mopogore opogore. Kidhi tiyo kogoni mbaka ma Nnamdi Azikiwe, jo West Africa, Kwame Nkrumah, magi mbaka manogoga. To ka to nyisi ka weche joluo to nyisi kuma giaye, kaka notiyo gi sirikande mopogore opogore. Nohero wechewa kabisa. Koro ne onyisi kana gi sigende mang'eny mag joluo. Raila Amolo ne nyisi kaka ne joluo wuok. Obiro Siaya ka ne giwuok South Sudan, giluo Congo, gibiro nyaka kaka koro gipogore gidhi. Kinyise ni Janyakach, kinyise ni Janyakach, to ng'e kata mana dhod, wuope nitine dhot mane iwuok kanyo, ng'eyo kata mana wuon, ong'eyo timbe joluo, kit joluo, kuma joluo ae, kendo kuma joluo dhiye. Mano gima okwongo ma Raila nohero. Mar ariyo, Raila nohero wacho ni sirikal, weche mag reform kata mineno matimore gigi, ka nibet piny gi baba, to baba nyisi ni reform nyaka wabed gi changes, nyaka wabed gi lokruok mamiyo japiny teko. Koro king'iyo chien kacha, ting'iyo higa 2010 mane wabed gi constitution manyien, tineno gik manodonjo e constitution, ting'e gimomiyo nohero wacho weche mag freedom, weche mag miyo counties kata local authorities gi sirikal ma piny teko. Nikech ne odonge system ma otwe igni 10, ochiko 10. 82
to around 80 or 82 to around 88. Nitwe tigolo almost igni apar. Kobiro kaeri 1970 makoro oa Germany. Oyudo masters in engineering. Puonjo matin University of Nairobi kowuok kanyo to chako weche mag siasa matin modonje kakoro Jaramogi bikoro ne we siasa. Obede parliament MP Malangata almost 4 terms. Kodonjo to chung president be tiyombe to yombo moko bi mae to dhi mbele kamano kamanero. Koro experience mare to kende mokwongo en ni siasa ka kiki bed gi wasigu. Moi, President Moi mosenindo yamanotu Raila igno chiko. Moi ni Raila oduogo be kendo chako tiyogo. So mane wanyisi kendo chuny mopogore. Ok ji mang'eny mane nyalo tiyo gi ng'ama otwe moketi detention morwaki. Ochako duogo waneno ka baba kendo chako ka Moi osewuok ma Kibaki donjo kendo modhi wacho ni Kibaki tosha. Uhuru Park. Odhi okelo jotelo moko kendo osiro Kibaki. Motiyo gi Kibaki bedo minister. Kosebedo minister Kibaki cha ogole bang' gachia. Koro omiyo Raila obedo minister mar energy, obedo minister mar roads. Ka ing'iyo historian kendo en ng'ama ne ikwer ni kotigo no nikech ndalogo ji ne ka Moi koro ne tieko telo to nosomo kaka piny obet wacho ni we adhi asir Kibaki gi joge. Ma inya paro ka jomong'e history Nyachaye mane pani dhi ting' lwete ndalogo ne ochwanyore kabisa. Mochung' kende be mochung'. Koro miyo mano be ne ndalogo be nonyalo chung' kaka president to no sacrifice kata weyo gombo neno odhi osiro Kibaki ma Kibaki obet president. Koro mano kendo nyiso kido moro ni nong'iyo kuma jopiny nitiere to chomo kuma jopiny nitiere. Raila nohero teko japiny, nohero penjo ni to in midhi chung'no isetimo campaign. Mano penjo nadhi anyise ni baba adwa chung' Seneta ma Kisumu. To pia to isetimo campaign, isewuoyo gi ji gi jopiny. Sini asetemo wuoyo kodgi to pod atemo wuoyo kodgi. To insa ni to Senate idwa dhi omeng'o. Sini an adwa ni mondo alos sheria ne ji ni koro komako Senate to koro ndalogo nochung' obet president to koro wakonyo bills mabiro Senate ma be mayalo weche mag counties ma strengthen counties kata miyo counties teko gi pesa mawuok national government kadhi county government. Nikech ng'eni wa pesa wuok mopogore. Kisumu county ga ka higa yudo billion 12 kidhi ma koro government tiyogo. Koro ng'eni mano nyaka ibed ni ka in e Senate to nyaka ing'e tije geko nikech tijega mang'iyo kaka jopiny yudo teko. To nyisa ni wach Senate no Professor Werigo an ka pimo tij Senate ng'ama nyalo time na yecho lweny. Nonyisa penje ni to nyisa ni baba to nyisa ni in dhi bedo Attorney General. To nakwere nyisa ni baba an Attorney General ok adwar. Aseyalo higni mang'eny, sheria ng'eyo, to gima dwa timo sani en tiyo ne japiny. Mokwongo wacho ni adhi para ne wacho duog joma manyien. Adhi aduogo bang' jumbe 2 ochako dho madho chai. Chieng'no nodhi India okinyino. Odho bet kode wuoyo chilo Rasanga ne kanyo be. Rasanga former governor. Taisi baba kaka nisa na parcha anto Senate madwaro. Governor gine Attorney General to kadwaro to we mondo wadhi wachung' e nomination gi Nyamunga gi Yecho. Koyomba tabro weyo
boki biwinya kendo yani ila siasa ila the nomination isani nomination no ema bro dhie to no yene kare dhie nomination wadhie nomination tayombo nomination bang'e ka naromo kode bang' to nyiero kendo ni yombo jogo isani baba ayombo jogo to nyiero then that is how it went so nyiso ni men kata no nyisi ni we idhi e bid attorney general to bang' ka niseyombo to noonge kod gi wach no mor kendo nyiero isani yo isani ayombo jogo baba kar ko timo campaign oyieri mane kaka ne wadhi mbele gi weche magiro kech ang'eyo kata mana osiepa ma Seneta Migori Edi bende alogo waromogo omi ticket osegineo very close to baba Edi koro Edi gombaka kech seche ka wa consult kata ka wane Senate ka gimoko biro to wa consult ka wang'iyo ni bill ni igo nang'o ere issues mantiere wa discuss ere bill ni nyalo konyo kata ok nyal konyo yo mani kako neno kako go kura ibigo koro miyo ne en ng'ama chunye belor kech mokwongo nodwaro ni mondo achung' awe bang'e kase nyise gimo nyaka chung' to kendo koro wena oyie wacho ni kendo chung' tarik 24 manyaa Singapore kora kalo through Dubai ne wan kode ndege achiel mabet machiegni kama ma owuoyo ne en gi nyakware nyar Rosemary Maduong' gine ndege mago mbaka ka nyiero matin en chunye lor mane pogok ma baba kendo anya miye example moro ndalo moro wepwa mar bunge Olekina ne otam committee mar public accounts modhi nowe party mokere gi party kabisa gwere kabisa bang'e duogo kendo babo ng'wonone moweye ji mang'eny bunge kae king'iyo tiyudo ka gisebedo gi pogruok gi tungruok kata gi baba to gi party to bang'e baba kuro jisi ni mago noserumo un be noyudo tungni moro ndalo mane uchalo ka gima ukwongo dhi e sirikal yes nong'isi nang'o ka nirumo kode ndalo mane wakwongo dhi e sirikal mokwongo mane wadhi ji abiro mokwongo cha baba nokuwuoyo weche wachno jopati mane jopati no kendo mane osiepa ni Edi mano odhi nonego dwe to Edi mane diswari kendo wadhi kendo diswari kendo chako wewa tendo nokuwuoyo wach nero moro kod kendo wuoyo wagombaka odomo yala ngogombaka to be nipenje kata ni jakom mineno nang'e wachni bang' na wuoyo anya paro Winnie nogo na simu wawuoyo gi Winnie anyise ni Awini kan ka kwaneno waneno ni ok waneno ni wang'iyo ka konya yudo dongruok mabiro kaluwo mokwongo namba 2 wan kaka an kwapingo baba onge gima penjo to chieng' moro agone simu tapenje anyise ni baba wagise ni duwe mondo iso duri to anyise ni baba wewe wawuoyo gi president wan wang'iyo ni jowa nyalo yudo ang'o kik wabed ni wathiro iwa te sani eri kaka ne kuro sigo be mokwongo bing'e ni trebo wanyisi wan oluonga ni wadhi wamadh chai wamoso president kwa wuok oyudo ka ripot osewuok maduong' kia ni ji odhi kanyo ache to wan mane wadhi adhiya madho chai ere gimotimore kendo to mano ero ne ok oloko chuny kata matin bang'e noeno ka ji go koko weche go to baba owuon to nokomulo weche noke gima no omake ni kiani kech ng'iyo ni sirikal kanyo nodhi manyo ng'o kanyo be nitiere projects moyudo matimore wanyisi ma eritema projects te ng'eny projects mane ondiki that time ema timore sani Nyanza ndara Mamuroni junction Mamuroni mochomo ndara ma scheme ni Muroni junction road ja
mokete milion 900. Mano ne osingono that time. Ndara mowuok Chiga sani naeno koselande nomiyo that time. Kabonyo kana yabal project mayudo that time. Ndara mama Seno mowuok mochomo Luanda Kutieno mochomo ka mochomo yukorgi minister mochomo Sembo Kalandini road nomiyo that time. Nderni mang'eny makore timo nitie moko mitimo Nyakach mamalo manoselandi mabe nyaoke naeno kawuoye MCA manoth Nyakach mago nomiya that time. Ndara ma nolande idwa lande be ochiegni Awasi Katito road gi projects moko mang'eny nomi that time. Victoria Ring Road nowach ndalo geko mobedo kendo gik mang'eny madhi mbele sani weche nochakore sano but bang'e ka koro wasebedo gi broad based government koro gibedo afama koro babodhi to koro skuma mondo timre koro miyo ne wachako wuoth ma koro bedo wuoth ma ji ntiere te maber nikech wan gima nwang'iyo ne en mana ber mar oganda onge gimoro kendo. In nyocha in e liel kendo abeda ni nikin e liel kanyo to niwinjo kaka jotelo mane wuoyo chalo ka gima gidwa kiko wach matin ng'ato wacho ni ane ma jakom nowuoyo koda mogik nowacho kama nowacho ane ma jakom nowuoyo koda mogik nowacho kamacha. Seche miwinjo ka jotelo wuoyo iwinjo ka ang'o mane renge pachi iwinjo ang'o malich kuomgi kanyo. Nitiere jomoko ma bego siboi ni koro chakre ka nendo mar jakom joluo dhi pogore e paro. Trevor wachak wacho ni joluo nigi awe maber nikech gin gi jotelo mariek, gin gi jotelo mongirore, gin gi jotelo mong'e wach be, to gin gi jotelo be mohero dongruok. Siaya wan gi gavana Orengo, to ber ni party sani koro mag Oburu Odinga. Oburu en ng'ama sober, Oburu en ng'ama seasoned, ma penjo wach kapok ong'ado wach. Abet kode Seneta ng'eye kendo wago mbaka kendo penjo gimomiyo idwaro gimiwachono kendo gimomiyo ng'ato wacho gimiwachonero. Koro en ng'ama pimo tie wach. Kidhi kata mana Homa Bay chairman ma party to in gi season Seneta be Kajwang', Migori be wan gi seasoned Governor Ochielo Ayak ma be pimo wach mos to be nigi paro matut to gi Edi Muok mano sie baba ma close. Koro omiyo then Kisumu wantiere to leaders geki gin jotelo man gi grassroots be. Omiyo onge yo ma jotelo mong'e timbe joluo gi kaka wadwa dhi mbele mong'e maber ni ka wabet kanyachiel to wan gi teko mar wuoyo gi sirikal kendo yudo lemo ma wadwaro e sirikal moloyo ka wapogore. Omiyo an daher wacho kama ni sani ema wan gi temo maber, wan gi tem mabro nyiso o mabro luongo ni kizungu ni test resolve kata bro ng'iyo kaka wategno kaka jotelo. Gik moko ariyo ma nyaka watim. Namba achiel, nyaka wadong' e ODM as a unit kanyachiel. To ODM ka nyaka wane ni ka nitie gik moko ma ok wahero e ODM ka to walos mana e ODM kaeri. Ka gin weche yiero to wayieru jotelo ma jopiny ohero. Ka nitie weche ma jotelo moko idwa ni mondo lok to lok mana e ODM ka. Obed mana gi yiero miloke ji to ji bed mana e ODM ka.
Mar adek, bang' ywago jakom ma en ndalo 30, jotelo nyaka chak romo. Kaka jobunge wan gi gima iluongo ni duol. Duol ni MP Maseme, Dr. James Nyikal, ema chairman, en wuon kom. En e jakom mar duol. Koro duol nyaka chak wuoyo kendo luongo. Wachako mana gi MPs wa ma joluo gieki, gi jotendo ma governors mag joluo gieki. Bas bang'e no wabro dhi the wider ODM, nikech ODM sani nigi deputy party leaders adek mowuok communities moko. Wan gi Seneta tegno kabisa. Wan gi Ahmad Mohamed mwa Mombasa ka. Wan gi Simba Rat mwa Kisii. Mago deputy e communities moko. Nyawang'aya Gladys mag Bikoro Binya kaka members ono bro mana sire mondo obed gi telo maber manyalo tero ODM to the next level. Mane manyaka watim kaka jotelo. Mar ang'wen, wachoko jomoko manoko koro. Wa strengthen kata wami party teko. Kik wariemb ji ni wagolo ji ni ng'ani rach, ng'ani timo kama. Wachoki wa correct jogieki from within. Seche mane jatend piny Kenya wuoyo nyoro, edan wawuok kuom ji ariyo, jatend piny Kenya to gi jagoro mongirore mar ODM. Jatend piny Kenya nowacho ni kochopo higa mar 2027 ODM biro loso sirikal kata biro bedo ei sirikal. Mano tiende nang'o? Trevor, jatend piny Kenya ma en William Ruto ne en achiel kuom ja ODM. En ja ODM, wuok e ODM eko dhi loso UDA. URP ki UDA. Jatend piny Kenya ne wacho ni ODM biro tiyo gi sirikal. Nikech jatend piny Kenya dhi chung 2027. To jatend piny Kenya ODM kata ng'eny ma jo ODM an kaka nya wuoyo ka ni ODM onego omi jatend piny Kenya support kata makre gi jatend piny Kenya William Ruto mondo yud a second term. Jotelo mang'eny nowacho niya, onge winjruok moro amora ma kisiasa ma osebetgo mosemiyowa kony kata mosekelo dongruok e piny Nyanza te moloyo President William Ruto. Koro miyo projects gi makonyo ngimagi, weche mag mach ma incha Opiyo Wandayi oketo orokeyo alwora ma Nyanza nyaka protect. Weche mag ndeche ma waziri Chirchir before waziri Murkomen oselando moseket e Nyanza nyaka protect. Weche mag niang' molosi makoro wadwa factories wa bedo gi ngima. Of course privatization otimore to nyaka gibed gi impetus mondo wane ni agreement kata winjruok manobet kaka itayo factory mag sukechegi obed e yo makare gi maratiro mondo jopur ochak yudo bonus chakre December higa ni kaka ne ondiki. Nyakwa make sure ni wasiro weche gieki. Mar ang'wen, sani koro wan gi program manyien nyota, neno Ojienda moko se apply ng'eni gibo yudo pesa matino gichao go ohala. Alwora mar Nyanza gi kuonde moko wan gi nafas obro bedo go andika mitimogi. Program mar nyota cha be nitiere. To
weche mag dongruok makoro wayudo kuonde gi te kik dhi nikech koro watemo wuok e sirikal bang' nindo mar baba. Nikech baba gimane Sifuna wacho en ni baba nowacho ni wabed e broad base nyaka 2027. To Gladys Wanga gi jotelo moko nowacho ni baba nowa broad base koro nyaka wabed e broad base. Mano e kaka Abdulsomad nowacho, mano e kaka James Orengo nowacho weche mag bedo sirikal broad base kaka nowewano. Mano e gima kawuoyo gi Edi Muok tema nowacho. Mano e gima baba ne wacho, mano e gima owacho pile ni ka wawuok e broad based to kwa bedo sirikal manyien ibro losi 2027. Manda dir onge ngama chalo ka gima pingo mano. Makwana ne bange no ema chal ka gima nitie. To bange ne ma wacho bange no. Ka wasewuok, ka wawuok e broad based government. Tingeni nyaka wawuogi kapok 2027 oromo. Nikech a presidential candidate ki ng'achung president en ng'ama chako pango yiero ne higni 2 kata 3 kapok oyier. Maken wuok to maesa. Onge kaka inya chako pango yiero unless ni dwa pango mondo irem bang 2027. Nyaka ichak mana pango ni dwa chung ka in candidate mar ODM sani 2025. 2025 rumo sani. 2025 rumo sani. Wadhi 2026. Okinyal pango yiero ebwo ignario kidwa bedo president. Nyiso nyaka chak. Nyiso ni mondo ODM obed gi presidential candidate nyako chak bedo gi system mar yiero candidate ma bedo president. Sani. Monego bedi ni mano osechakore. To Trevor anyalo nyisi ka asenyisi gik mang'eny matimore ga. Ini jakorno ga gigi. Chagenda chagi korno ga. Wache mokiwinji. ODM ok bi bedo gi presidential candidate. Okay. ODM bro mi attend pick William to support Martin as a partner. Okay. Yiso ni ODM bro yudo lemo mang'eny ka Ruto say year a second term in 2027. Mani gima bro timore. Okay. Koro Jalub jatend piny dhi bedo ja ODM. Mano to kochuno. Mano to kochuno lakini winjruok ma bro bet obro bedo winjruok ma ODM bro ng'eni ka walos sirikal to bedo gi minister di. CSS kata mana biro kata boro. PSS kata par. Ambassadors kadi bro bedo framework maber makara ka jitimo campaign to wano ni ODM nigi chance ni sirikal ni arrangement mondiki ke ODM gi UDA nyaka bed gi framework udhi loso riwruok machala Azimio na umoja coalition gimikia nia kane pok babo nendo ne giloso group moro mane wacho weche mag riwruok kata arrangement bit mar UDA UDM team non tiere birka coalition madhi mbele gari riwruok koro kata en riwruok so iluongo ni strength in diversity. President Ruto ok nyal we UDA nikech mane party moyiere. To President Ruto nyaka mi ODM teko be mondo bed gi teko mar kelo kura e coalition ma bro bet no kata president chungi UDA to bro bedo arrangement gi ODM ni ODM ni a same coalition kata arrangement gi UDA ma kigo kura tigo ne Ruto kura teko support base mar ODM. Mane ka dhi timore. To ODM ok yudo gi president ma wanya wacho odi kata higa manyien bi penja ka gibedo gi president tami pesa bira bira okay. Milion achiel milion wa bedo gi milion achiel ko gibedo go tanto ka bi min ke tata onge ini biro miya koro wang'e ni ya ntie joma go siboi ne jo luo sani ni wadhi bedo gi kikruok e weche mang'eny kendo wadhi pogore kaka oganda ma riwruok ok dhi bedo. In kinene to dhi bedo nang'o in misebedo kikoro wachni joluo dhi riwore mbele ka koso ng'ato dhi baro gi kore
Nikech kwang'iyo jagoro mongirore kaka Sifuna ok ochal ka gima en kodu kamoro achiel. Trevor, Sifuna, jagoro ma Sifuna en ga wuoyi mariek, tembe en wuoyi ma wiye tek matin. Well, ok ni wan wiwa ok tek, but ang'e ni en gimo mako, en ka nong'iyo, to nong'iyo ni broad-based government obed nyaka 2027 to ket ng'ato chung'. To ok en gima nyalo timore. Koro miyo Sifuna bro mana neno kuma piny ochung'. Ng'eni Sifuna's problem ma Sifuna kata ma Sifuna ni Sifuna Nairobi. To Nairobi ng'eni jago kura ma Nairobi opogore gi jago kura ma Kaluo kata Madala. Ma Kisumu kama bro chunge governor maba adhi loyo. Ineno Sifuna ng'iyo kako nya yudo kura mar Jakikuyu, Jaluo, Jameru, Gen Z gi jomopogore goeko. Emomiyo samoro kiko wach. To Sifuna bro nyisi wach maler ni kato kiko wach, okeke wach mondo yiero duoge Senate, mano to ka problem. Lakini kuom weche mag president to nyako winj mana gima buru wacho, mayama nyako winji gima buru wacho, gima Wanga wacho, gima Abdu Somad wacho, gima Osotsi wacho. Ni wane sirikani. Osotsi beno wacho ni obro rito baba bro nyise. To baba koro se nyise, nikech baba to koro onge. Tambe na nyise ni mae sirikal mwantie. Koro miyo okwanya beno wan mwacho gik maricho te ni wan wrong te. Ka Wango wuoyo, jotelo go wuoyo, Oburu bose wuoyo very very clearly. Kech Oburu koro ema top party. Kaka na motelo. Koro nyako winj gima mzee Oburu wacho. Ene baba mudong. Imulo wach mar gavana ma Kisumu kendo wacho ni ne midhi loyo. Ma paro na mbaka moro nikech nwan kodi kamoro. Nwan kodi kamoro ka jakom wacho ni biro bedo piny mondo go mbaka. Dhi bedo nang'o kore wach mar gavana ma Kisumu ni? Trevor, gavana ma Kisumu, gima Migori, gima Siaya, gima Omabe. Apani bro mana kao ng'ama ibro mana kao ng'ama bro bedo ni koro ni mbele ndalo miyiero noero. Mano namba achiel. Namba ariyo, kanti ji mang'eny tapani gibro yie mondo ji opiem e nomination mondo odhi mbele. But mar adek, apani kanti weche mag winjruok to normally ok nya bedga ka jite neno ni mondo gichung'. Party kelo nomination. Mondo ji dhi nomination. Mondo ji dhi nomination besa lo. To wabro dhi nomination tabro loyo. To kata kapono ni okotimore kamano nitiere joma dhi wuok e coalition e ODM ka. Bineno ka mano dhi timore ni chama moko dhi wuok mopogore gi chama mar mano e gima nadwa wacho matin ni ODM kikeji giket ji kanyakla. Ki gol ji giriemb gi wachi manga ni ber ng'ai racha kaw ji te basi migi chance te. He lost nomination ka ng'eny ma democratic ma jopiny wuoye. Teko japiny cha ka ODM ong'iyo, ODM will be a very very strong party. Inya paro 2022 nominations mag UDA ma president Ruto nochungo. Joma chon mani pano ok nya yombi mano yombi. Kenya wacho ni dhi nomination te. Maura mane director of elections masai ni Kenya Roads kura chair mar kura ene director of elections no tero ji nomination te. Ma joma moko ne oyombi joma ne leaders machon manok pano nya yombi. Koro miyo democracy no ema miyo party bedo together and bedo strong. Koro kata koro ose yombi nomination ti dhi chung e party moro kata ibiro gi independent yombo Kenya yombo na ma party omi ticket. To kikaw ng'at ma party ng'amok nya yombo
ming'eno ok yombga timiyo ticket nikech noting' badi chien kacha. Ok mana tik go party piny nikech koro mano ikelo candidate ma ok popular kata ma ji ok ohero. Bas koro ji dhigo kura ne ng'ama chielo ma ok ng'ama popular e ground. Nitie joma wacho ni chama mang'eny dhi biro kaluwo kendo dhi kawo telo kono mopogore gi ODM. Trevor, awacho ni ka dipo ni ODM ok otimo gima wacho ni chok ji tiketi kanyachiel tiyier ma ji ohero, to giyiero ji giting'o bad ji kuonde wacho ni amiyo ticket mane ka chama mago giko biro biro. Kech mando koro kinya chungo chama go kech ng'ato bro wacho ni anto ok no yiera ne onge nomination ok omiya chance ok omiya thuolo kana nafas koro adhi akaw ticket mar party moro. Lakini kaka nyisi cha kuom leaders mang'eny mag ODM gi jotelo mantiegi kaka gitiyo ga ok wabichomo kanyo. ODM nyaka bed democratic, ODM nyaka bed gi yiero, ODM nyaka bed piny mondo olos weche gi makwadhi mbele bang' kwasejogo jakom to wabedo gi chama motegno. Baba ne en ng'ama ng'uon ka koro wadhi ka gima watieko. Baba ne en ng'ama ng'uon kendo ne en ng'ama weyo wach. Onge mar baba ni dhi loko kit siasa nade kinene? Junet Mohamed nyomiyo ji nyiere liel to gima nowacho no ne ok en gima yot. Junet nowacho niya ni no winjo ka ji wuoyo to noparo ni en ma karia mare mar siasa orumo en modong' kich kendo eno ka ji wuoyo eno ka kie ng'eny kama koro bedo chairman mar kie. Joma ne ong'iyo bet piny ma ok dhi ir jopiny, ma ok tine jopiny, ma ok kony jopiny bang' yiero, ma ok dog dala, ma ok dew gima japiny dwaro, emonego chak openjre penjo. To nitie sa gima jotelo gibiro timo, gibiro dok ir japiny, gibiro kwa japiny ng'uono, gibiro konyo japiny, gibiro wuoyo kodgi, gibiro konyo gi yore mopogore opogore. Bas koro 2027 japiny biro gone gimana kura. Koro mane lokruok mar siasa nikech chon nitie jotelo mang'eny mane obet ni rito ka yiero chiegi to gidhi ir baba to giywak ne baba to giyudo ticket. Mano koro ok bibet. Mano kende mane kama baba ne ahero go seche moko ne ka ng'ama timo marach dok ire kendo ng'uono ne to ng'iyo piny embe nopimo piny ma to wacho ni ng'ani ma nyatelo ne piny ni to ing'eni mano seche moko ne jotelo moko mane ok nya yudo access kata nok nya yudo baba mawuogo noluoro chung' giwacho ni ang'eyo ticket ma nyando cha tibro mi Jared okelo koro giluor kane karachuonyo cha to baba ero Adipo kuome. Adipo cha no neno siep Ramogi to baba oherega nikech nosetemo chung' mang'eny to loye baba biro miye ticket. Adipo nyaka doga many kura sani, Jared nyaka doge ground. Ji te mane obet piny rito kurago sani koro nyaka doge. Koro ng'eni joma noluor koro chung' karachuonyo koro gibiro dhi wacho wadhi e nomination. Koro ji dhi chung' mang'eny. Ji mano chung', yes, mane effect koro. Jonyando mane nena kalausi gi Jared sani koro ji biro mang'eny, ji biro wuok mang'eny biro wacho ni ambe wadhi atem nikech koro aparo ni japiny biro wuoyo to kendo ji biro dok ir japiny. Chung' ma ji mang'eny no to konyo mana japiny. Wach mogik miwe godo jopiny mawinjo kawuono mane gi Kibaji giparo to koro tin watim nang'o, jakom onge, ng'ama dhi telo dwa.
Iwacho negi na. Wach mogik. Kuom joma chunygi go kibaji gi jo ti achiedh nade, tanyisgi ni kalo mar jakom en a lesson kata en omiyowa puonj mang'eny. Puonj ni kaka joluo nyaka wapenjre ni to ere kaka wanyalo rito legacy kata gik mane jakom onyisowa. Ere kaka wanyalo tero mbele ideals kata timbe mane jakom timo mar keto oganda kanyachiel. Ere kaka wanyalo kelo dongruok e piny Luo. Ere kaka japiny nyalo yudo konyruok e tie jotendwa ma joluo. Koro mago weche mang'eny mantie kendo waneno kaka piny gi manobiro iko baba. To ji nowacho weche mopogore opogore except ng'ato kaka Mudavadi monego dhi osom dholuo. Kech kar wacho ni onind gi kweto wacho onind gi guok. Kia dholuo nasekwere. Kendo nyako ong'e dholuo. To era mane waneno samiko jakom. En era mogundho. En era mar ng'ama nogolore. Manobolore. Manochiwore ni tiyo ne japiny. Mane gima wa learn from baba. Ketho baba ni be. Omiyo koro jotelo be koro nyaka wuog oko mondo osir piny. Osir gik mane baba oketo ma define tel. Okay. Erokamano Prof. Mane kama wawe chenro moro mar duol sa koro mayo wang'wa mano Honorable Professor Tom Ojienda Seneta ma Kisumu ka chano wach kaka weche dhi bedo mbele kaendi. Mane kama wawe chenro moro mar duol sa adek wang'e chap George Bati Daddy Cool bro biro ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonya kach dendo Ombija tai anyakwar wuok ochap pesa. Manere bang'e doka.